Chigni janeno ma Lolwe Tv en tarik 7 kawuono niendi ma dwe mar ang'wen wang'iyo chenro mar nonro mar Oboke okinyi ma kawuono niendi kama bende Oboke adek mantie kae niendi gin mago mag The Star, en mano ma The Daily Nation kod mano ma The Standard. Oboke ma dhi chako godo en oboke ma The Star. Wach mantiere kanyo endo maduong' ahinya en ni Ruto twin assault on Uhuru Raila over BBI. Ruto koro chimo Raila kod Uhuru gimang'ong'o e wach nendo mar BBI. Wach masani koro wach ni ber mondo mikoro tim forensic probe. DP's team writes Auditor General demands park investigation. Sani koro mondo mikoro ng'e ni pesa manuti BBI ni ochal nadi. Wach machielo mantie kae ndi makodi mak dhogi en ni 7 bullets removed from wounded aspirant. Ochopo kama koro ji nie siasa, koro ji dwa negore. Wago siasa mag negruok. Kanisa ne ka ng'ato chung' godo idwa mondo mi nege kendo ok onyalo yombi kata ka nitiere himruok moro manitiere. Mombasa, aspirant mar UDA miluongo ni Ali Mwasahu nyoro ne oyudo ka koro ne ochiel koda ka magina manindo JCC Buxton in Mombasa. Kama bende koro no chiele gi magina go eko madera maberie manogolo kuome. Idwa nego ng'ato nang'o e wach mar siasa. Inege mondo mi iyudang'o. To rembe miolo pinyno endo be ing'eni remono endo ok bi weyi nyaka ka nyikwai. Nikech siasa kende ok wanyal timo gima chal kamano. Nyocha bende moro nitiere ma iluongo ni Thomas Omari aka Sandona mar ODM ma bende koro nyocha nonegi koda kojale gwenge ko mag Borabu Kisii. Koro chopo kuma koro ka ng'ato chung' to mani chung' mondo mi tho. Mano ok en siasa mondo mi wago. Wachman to book in Maradeka Indian ex-president Kampore jailed for life over Sankara murder. 2 of his former top associates were also sentenced to life imprisonment. Burkina Faso's former President Blaise Compaoré was sentenced to sentenced in absentia to life imprisonment for complicity in the 1987 murder of his predecessor Thomas Sankara in a coup a military tribunal ruled yesterday. The charismatic Marxist revolutionary Sankara was gunned down in Ouagadougou at the age of 37, 4 years after he took power in a previous purge. Magiwichi assignment team regoing Burkina Faso. Kodonjo Burkina Faso to any by order ng'ech nyaka chieng' no tho. Watchman tiere. It's crunch time as tight IBC deadlines squeeze Raila Ruto. Sani kore mani koro weche gik mag IBC. Timelines gi eno kaka gich se chopo gi mako ji chake dwe mar ang'wen ni koro to eno dhegre kabisa. Between dwe mar ang'wen gi dwe mar abich kende gik midwa tim kae ndi ng'eny. Parties to submit membership lists to IEBC. Parties to submit names of primaries aspirants. Parties to deposit the coalition documents with IBC. Political parties to begin nominations. Maikore wachmakoro nitie sani ndi Nicole sani ndi Germany. Nebenikoro gimora itero ne IEBC. List mago joma dwa chung. List mag parties. On many political parties most of coalitions menyaka kosa ni koro ter mago kuma bende gin winjruok magine IBC. Tarik 22 ma deadline of political parties to end nominations. Parties to submit to IBC names of certificate signatories. On the 28th of April, parties to submit to IBC names of general election candidates. On May 2nd, independent candidates to submit to IBC clearance from office of registrar of political parties. Independent candidates to submit symbols to IEBC. Kedo chung independent koro nyaka gitari kario madwe mar abich mar mondo mi koro gimora itim kare mondo mi iterne IEBC. Kedo chung kaka independent candidate ino kedwa yiengri koda kadono dubura mora mae kore same ono weni kore pange gigo mitimo ting'iane into koro odhi bedo nang'o achiel kachiel. Koro mreka 13 dwe mar abich IEBC to publish names of independent candidates. Mano dwe manyien king'e ni chung kaka independent candidate wabro neno nyingi Oboke gi achiel kachiel. 23rd of May, independent candidates to submit to IBC supporters forms. Mane wach mantiere kaponi koro ing'eni in ng'ani ndo mabende koro chung independent ko nyaka bede gi signatures 2,000. Kanye ma koro ja independent ningo wich bar ke nyaka man ji 2,000. 2,000 gi mondo be manyo ken tich mayot.
Onyalo chungune mo kaka dala kucha yudo ji 2,000 endo en ndwara mondo mikori chak ringo kode. Bro ng'eyo kaka bro chal. May 29th nomination of party presidential candidates. Koro 29th endo bende makoro campaigns chakre dwe manyien. Koro ochak campaign achiel kachiel. Weri gik mitimo sani ji timogi. Magi o campaign. Campaign kore kadhi chakre aching'. July 25th, candidates will submit names of agents to IEBC. Sani koro mane kaka gik moko dwa ringo achiel kachiel. Kalonzo intensifies demand for running mate position in Azimio. Kalonzo pod oramo dwa mondo mi yiere kaka jalup Raila okang' mar adek. Be paro ni ber. Kalonzo ramone nyaka miye komno. Wiper leader Kalonzo Musyoka and his allies have intensified calls to have Azimio presidential candidate Raila Odinga name him as a running mate, though it is not clear whether the question of the running mate is decided. The tone of finality with which the politicians pushed the demand was telling. Kalonzo repeated what he told reporters on Tuesday, that there was no point of discussing the obvious when it comes to that position. He was addressing aspirants seeking his party tickets to vie for seats in the August 9th general elections. Kalonzo also told the aspirants that of the 3 officials who will be signing the nomination certificates, he is not one of them because I am getting ready to run in the coming polls. Kalonzo dwaro komno endo mar namba 2 chipo kuma koro dware koro onge gimoro ni en nang'o. Jubilee settles on negotiated democracy to pick nominees. President Uhuru Kenyatta Jubilee-led party is planning to use negotiated democracy to pick candidates for hotly contested seats. Secretary General Jeremiah Kioni announced yesterday the party leadership at the national and county levels are already engaging talks over how negotiated democracy will be embraced. Magi weche mantiere kanyo endo ka wadhi nyime was ng'iyo mna weche mantiere ka endien ni koro food prices, fuel tax, hot potato as Treasury Chief unveils budget. Mwananchi is decrying high cost of living in the country amid high taxation. Sani ndio som budget niendi. Gisomo budget nang'o nikech kata kaka ji nyiewo chak kende maonge. Ilo somo budget matima ng'o. Wang'iyo budget no endo kawuono ahinya, wadwa ng'iyo to budget ni ndi ang'o modwa golonwa manyalo konyowa. Mane wach maduong' ma ji ng'iyo sani. Pajosomo gi jondiko ni kaendi achiel kachiel nyalo ng'iyo. Oyoga ndiko kaendi, what do you want? That is what we must do, ladies. What we want. You want to sleep with 100 men? Do your best. You want to climb the corporate ladder? Break the glass ceiling. Mane wach mantiere. Be you. Men have what they want. Yuga. Joyce Omondi's dad survived the 98 blast. Magi koro en wach mar wad is kaendi nyalo ng'iyo. Ben Kitili gifts wife with a car. Masani kore mantiere. Mandiere chini NTV journalist Ben Kitili gifted his wife Amina Mude with a brand new car as a birthday gift. The birthday gift comes after the TV anchor had penned a heartwarming birthday message to her. Ben also threw her a birthday party on Saturday at the Empire Lounge in Kilimani. Amina was turning 30 years old. Amina posted the black Mazda SUV on Instagram. Look at this beauty. My baby got me a new baby. Grateful 30 years birthday. Mano ber. Ka wadhi nyime ka ino ng'iyo weche mamoko no kasadhi mang'eny. Advantage Reds. Liverpool not in a dreamland yet, says Klopp despite win over Benfica. Magi weche giko mag Champions League. Sama bene koro Chelsea nyoro nyiewo chwad kore kanyo endo Mbappe adek kuom achiel kod Real Madrid. Bede gi beda ang'wen. Paroni Benzema dolo Mbappe ang'wen ka ng'iyo mago magen highlights mag tugo no kinyi makawuono. No kanene to ang'iye ni inde no ka Benzema and Red Hot. Francis Kahata obiro tugo ne Kenya Police. Ngini Francis Kahata mane mar Gor Mahia chande wacho ni ginyalo tieko e okang'no endo mane kare. Sama kakao Oboke ma The Daily Nation adwa luomo ni weche mantiere kanyo eni Raila and Ruto cut deals to save allies. Ochopo kama koro Raila kod Ruto koro nyaka los kod jogi kumuchung'. Moko kuomgi singo negi kombe mabende onge. Moko kuomgi iketo kagi kacha. Mano e wach manitiere. Wacho negi kendo lero negi ni koro mano e kaka giniendi dhi bet achiel kachiel. Omiyo koro gilero gi mondo mi gibed gi kwe kik mondo mi giyware ahinya nikech sani koro piem malich miwuoro.
Raila Ruto cut deals to save allies. Mane wachimantiere. Storm rocks Azimio amid zoning plans. Mane wachimantiere. And Raila Odinga is facing rebellion from fringe parties in Azimio La Umoja, One Kenya Alliance coalition, which are now demanding recognition of the coalition agreement, saying they had been given the short end of the stick. They accuse ODM Jubilee Wiper of making unilateral decisions. So mnachakara chaka koro en ngor konegi kocha. Nagi wichi mantiere kanyo kang'io kaendi debt dilemma in legacy budget for Uhuru Rain magote giko minyalo ng'io kanyo endo mondo wang'i wach makoro owuok manyo wacho nyoro chande bwana Mancha ne otho Ebola mar chwako chuma mano Blue Nile Mills. Experts, lawyers okwer ni gima kamano ok nyal miyo ng'ato 420,000 ni mano koro engima ng'ato a whole life. Nelson Avi wacho niya, compensation for wrongful death of a youthful working male adult cannot be less than 20 million. Blue Nile Rolling Mills Limited must have insurance on this risk. I agree. Ngima ng'ato tangao ni ka mano achaye mok ber. Kendo wegi company ni onego beni ng'iyo kuma gintiere mondo ging'e ni this is not the way we want Kenyan workers to do. Akeni koto wacha ng'we wachni. Francis Atwali, this is the time for you now to act. Wachana na siasa kando ng'i kaka jotich. Kadhe gik matek ahinya. Mani gima koro nyaka ong'inwa. Fringe parties are afraid of being overshadowed by ODM Jubilee Wiper in the August elections. Maya lerbasane koro nitiere Azimio kae koro yuako chakra chaka. Azimio La Umoja One Kenya presidential hopeful Raila Odinga is facing the dilemma that could jolt the coalition party with just 4 months to the August 9th general election. The outfit whose registration documents are still under review by the Office of the Registrar of Political Parties is already facing internal rebellion from fringe parties over zoning. Yesterday, Maendeleo Chap party leader Machakos Governor Alfred Mutua, his counterpart Kivutha Kibwana, DAP Kenya Secretary General Elisili Simiyu, his chama cha Uzalendo CCU counterpart Philippe Saja demanded a renegotiation of Azimio coalition agreement, saying they had been given the short end of the stick. Other parties are Kenya Reform Party, NAK, Maendeleo Democracy, and other parties. Wachimateka hinya Raila wacho ni ber mamondo mobed koda magoiko ma gin deche minyalo kanie mo reserves mago oil mondo miki kima okadhe sani ndi jo chako kadhe kendo mane wache mantie kanyo endo kama dhi nyime kawang'iyo kainde chiel kachiel magi weche mag counties makorang na loma tenti nikech sakuru rumo kang'iyo weche mantie kainde mag tuke emani Liverpool sent semis as Man City in slender lead en mane wach mantiere kanyo tuke gi mag Champions League. Anxiety as TAC begins mass transfers. TAC chako mane do golo jopuonje kane gi kocha esama bende koro loso ni ndi an Oboke madhe sanade mapane okang'ana wach weche mang'eny ahinya iye. Raila's new mixed up fix it. The appointment of Raphael Tuju as Azimio La Umoja One Kenya Secretariat's Executive Director reflects the former Jubilee Secretary General's political ascendancy and adds to his growing reputation as President Uhuru Kenyatta and ODM leader Raila Odinga's Mr. Fix-It. Sani koro Tuju eja chwali yen agulu michwake mano endo weche mag Azimio La Umoja achiel kachiel no yere kanyo kaka jatelo wende koro botelo ni weche giko mag Azimio La Umoja. Why Mount Kenya might miss out on number 2 slots. Raila Oyokti Okoyot Sani. Kalonzo's confidence in running mate position unsettles Mount Kenya. Korosani koro Kalonzo gi Mount Kenya yuare e namba 2 kanyo. Bruna ne kaka wach nitiere onjinta ngogeri mani kanyo. Direct tickets threaten to affect gains made in electoral process. Mane wach mantiere I would wish that we avoid nominations and employ consensus in order to get right candidates. Mai wach makoro ledama olekina owacho. We haven't issued nomination certificates. Jubilee assures aspirants. Mane wacho sani koro Jubilee wacho ni pogi chiwo certificate mara ni ngata. Wache mag Tuju koro ni kaendi. Tuju's work cut out for him in Azimio coalition. Maya wach maya no kantito Oboke ni maro chiko. Ngalonyo makoro Tuju the team Azimio La Umoja. All is not well in Azimio coalition as Mutua Kibwana make new demands. Michael Regi hasani koro nitiere kaendi joge dwaro mondo mi ong'igi cha kendo manyien. Kande itimo penj ija klas 8 juma manyien
koro ibonge ni to skul mane ma ibro dhi achiel kachiel seche ma koro selection koro orumo kaka koro orumo nindi. Mano e wache mantiere kanyo endo. Wacho ni abro mna luome mna kage kacha kamano mondo mi watiek weche gi eki. Magi ler mantiere kanyo. Onge mang'eny matanga medi. Pep says his players must keep their cool in Atletico return. Makore wacho mantiere kaendi no ka koro endi Pep Guardiola wacho nyaka koro gibed gi mano endo ma en chir gi jingo maber mondo mi gidhi gitug gi Atletico. Atletico nyalo nyori kaka nche gidwa nyoro City kaendi kane gitugo Etihad. De Bruyne ne ogo bao endo mabende koro nokonyo weche machal kamano. Klopp praises Benfica keeper as Liverpool win in Lisbon. Manawachi mantiere. Jurgen Klopp heaped praises on Benfica keeper Odeisi for denying the English side a bigger victory after their 3-1 win in the Champions League quarterfinals. Liverpool took upper hand in the tie as goals from Brahima Konate, Sadio Mane, Luis Diaz and them a comfortable victory in Lisbon, and it could have been much worse for the Portuguese club. Atieko gikanyo wachako rom kendo kiny janeno Lolwe TV.